mag ikruok ne masiche ma wuok apoya kachiel koda weche mag tuoche mahinyo wuok e thuolo ma pioula mol mathoth. Dan kan machiegni nyalo mana leronwa ni to gin gi okengegi gin tuoche mage ma bende useneno ni nyalo biro wuok kaluwore koda lil mar alwora mikelo kod oula mamolo pi mathoth gi gik molil. To en ikruok mane ma sirikal mar kaunti oseketo kien mar neno ni gin gik mok bi hinyo ahinya ngima oganda e thuolono? Erokamano ahinya Cyprus. Wan kaka Homa Bay County Department mar Health wang'eyo ahinya ni oula mamol ting'o gik ma opogore opogore ma bacteria ma komodhi to nyalo kelo tuoche kaka diep, samoro nyalo kelo midhiero ne nyithindo matindo, mine mayach bende bedoga gi problem sana seche ma gige timore. Koro wan kaka migawo mar thieth Homa Bay County wapogo kendo wapuonjo ji e mier kaka owinjo bed ni gitiyo gi yath mithiedhogo pi. Kik dhano modha pi motuomo sama oula gi mol, nikech omol gik mopogore opogore. Wan be gi program ma bedo supported UNICEF. Wapogo kubni ma inyalo ting'e pi, pige maler, sana pi mar modho. Pi madhi e ich no ema wakawe mokete sinani kabisa, nikech en mokelo midhiero ahinya e osiptende seche ma El Nino ni biro bete. Seche gi bende wang'iso jogewa kaka ginyalo keto chope mago mohingo seche ma pi mol, mondo kik chope lwar piny, nikech sama cho lwar piny to nyaka mane icho bende wuok kendo mol kadhi e pigegi. Sani endi bende wan gi gimiluongo ni watimo gimiluongo ni improve sanitation. Waneno ni jogewa man gi chope moko manyap mondo gidhie e atamalo mar malo kendo gibed chope motegno mok nyal lwar kendo mok nyal nyayo tuochegi. Koro kaka Homa Bay County wan gi jogewa miluongo ni jok mantie gwenge, dakteche mag gwenge ma wadendo ni CHPs. CHPs magwa wamiyo information seche duto mondo gipuodh ji e osiptende, gimiyo ji information kendo gipuonjo ji e mieche kaluwore gi El Nino manyalo biro sani, gik mowinjo bende gitimo sama aoro muomo, kaka meteorological department nowacho. Ka oro muomo to weche kethore kendo nyithindo winjo matek, nyithindo ma ok dhi skul, access mar osiptende be bedo maonge sani ma koro tuoche bedore. Koro sani wapuonjo jopiny kaka owinjo bed ni gitiyo gi osiptende sama wach nitie, kaka gibede kamp kopo ni midhiero ni wuok. Kamp kanyo ero ang'o mowinjo bed gitim kata ang'o mowinjo bed ni bedo sama wechegi nitie. Erokamano Sepa. Erokamano binyalo mana lero to sirikal kaunti ma Homa Bay osetemango. Ang'eyo ni en achiel kuom counties ma pi maler theke. Pi mar kaunti kuom thuolo bang' chien kacha oganda ne ywak ni gionge kod pi maler mar modho. To par ni sama ng'ato nyalo koso pi maler e kinde mag oulago, pige mochidogo samoro jomoko nyalo bedo ni tiyo godo. Bende kaka kaunti useneno ni e thuolo mabiro supply mar pi ma ji tiyo godo maler nyalo bedo makare mondo mi ores jopiny e thuolono? Erokamano ahinya Cyprus. Waneno ni mondo pipes mag pi odhi e mieche duto, nikech wan gi treatment plant ma is very efficient, to pipe mag pi owinjo bed ni chopo ne ji duto kapok wach El Nino obedo. Koro mae gima sani wapush mondo at least ka ok atamalo 80, atamalo 90 bed ni nigi pi manyalo chopo ne nyaka e ot, mondo kik gibed gi problem sama oula gi mol. Koro ma en gima wa discuss gi jo Mawasco matimo distribution mar pi, mondo sechegi gibed ni pi nyalo chopo ne ji te e yore mag pipes. Pipes ma samoro nyalo bedo ni kethore, but replacement en gima dhi mbele e saka